Show. En show seche duto te. Jothurwa. Jothurwa. Wakuyo ahinya kawuono ka wachopo e liel mar kijana miluongo ni Fred. An abiro kawuono ka Tunaweza connect. kaka kwaro. To ber ji duong' kama Raila monego otho. Kar nyathi machielo matin kama matho. Nikech Raila go wach otho ni koni mano kinde romogo. Sana Aneno kaka ka okikre. Eric ni kaeri gi jaode koda gi mar mare. Nawacho ni Muriega. Muriega ringi. Tunaenda pigia kwenye. Karibuni sana. Oya. Kelele sana anaitwa Ugenya. Amor ahinya ka warwako welo mobiro kawuono mar konyowa kowo Fred. Fred ni gin gini gima ginyalo osiepena. Kuna kiburi na hii ni En kod gima iluongo ni chachi. Kan kod gi kucha. Omiyo akelo kaeri kuyo makende koa kuom jaoda Mama Aida Betty Odinga. Mar ariyo koa kuom nyar miluongo ni Rosemary Adhiambo Odinga. Mar adek wuoyi miluongo ni Raila Odinga Junior. Mar ang'wen nyar motimo gik machon miluongo ni Winnie Odinga. Giduto nigi kuyo ahinya kuom tho mar Fred. Unaka tugo kamano. To kata kamano mago gin ng'e Nyasaye mondiko. Koro Fred osedhi, jomodong' dhi biro dhi nyime kamano. Piny osiko to ok tim nade? Erokamano. Nyocha aneno ka Eric oringo kucha ka piny ochiek to idho faras malich ahinya kodhi kucha. Ogol mama ng'ene to ng'one parore nogol mama. Ogol mama dog dok chien. Ka gibiro chano kidhi gimake kama. To koni gima chano ga puonj Eric ni gini miluongo ni faras ni kar weche moingo mar punda. Kendo kendo faras ma ok thuol tich matek kabisa. Eh. Koro omiyo nyithindo gi iluongo ni Gen Z. To nitie millennial. Magi Gen Z to Gen Z opong' ka. Gen Z hey! Gen Z hey! Eh, magi joma nigi future mar piny. Gin ma gin gi future mar piny. Omiyo gin ema wayogogi. Koro omiyo ka nyathi otho kamaeri to waneno ka nitie lit ahinya nyithindo oringo nindo. To gima duong' ni nyaka wang'i nyime ni wadhi kanye. Wang'eyo kuma waaye. To wang'eyo bende kuma wadwa dhiye. Ok kamano? Gima duong' ahinya ni nyithindogi are the future. The youth are the future. Sani iluongo ni demography mar Kenya. Over 60% mar population mar Kenya gin below 35 years of age. Agende nyime. Emomiyo awacho ni joma mang'eny manie Kenya sani gin kijande mani e bwo higni 35. Gin ema wang'iyo gima dhi nyime. Wasebedo kwatimo te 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 watimo ne kijande mondo kijande obed gi future maber moloyo mane wadongo. To gima timore sani e Kenya kaeri nitie mudho mapek ahinya. Nyocha ne gima ochiwo timore nyocha oneno. Vijana ginjo kone ni baba ling' thi ling' thi kik iwuogi kik iwuogi baba tulia baba tulia wachia sisi kaa nyumbani. Kendo ne vita. Odekamano kamano. Aling thi, aling thi. Aling thi. Iluongo ni akuru ne akuru ne wi yath. Wach ni kore. Wach ni agoge. Ok kamano. Aseng'iyo kucha. Ang'iyo kucha. Aneno ka jogo osebwok. Jogo bwok. Giseng'eyo ni en kod ahiti mabiro. Biro gi kalausi. Omiyo gibuok ahinya. To kijana onego chung' motegno. Nyasaye wacho ne gik manyien kijana wacho ok en wach mar pesa ma ji wacho. Finance bill. Gin gik mang'eny Sema kaunti. mang'eny weche. Wach